Akawuok e kaunti nendo ma Nairobi, obiro nyaka e kaunti nendo ma Kisumu, kama oyudo kanyo koni tuke mag piem mag nyithindo modak kanyo nendo kod kit ng'ol ma opogore opogore. Ochakore yange e kaunti nendo ma Kisumu e kar chung'ur bura nendo ma Seme e ka kit piem mag tuke gweko oyawa yanga odiochieng' ma kawuono ni endi kod jagoro ten migawo mar nyithindo mano kanyo ko Mikae Karen Ageng'o e kind jodito mamoko. Wabiro kae Kombewa sub county, Kombewa area, Kombewa location, Seme sub county e Kisumu county. Kama wantiere niluongo ni Barkorwa, kendo ne wasechako walk ka wawuok Kombewa market kacha ka wabiro wachopo nyaka e skul miluongo ni Barkorwa mixed, and gima watimo ni kawuono wan gi nyithindo mong'ol. Nyithindo gi ong'ol e migawo mopogre opogre. Yudo ka nyathi moro ong'ol, maybe wang'e ok nen, maybe ok onyal wuotho maber. Koro nyithindo gi gima omiyo kawuono ne waketo wuotho mar nyithindo gi kendo sports ni idwa tim e ndalo ariyo. Sports ni waketo ni mondo wapuonj jonyuol mondo gikaw nyithindo, gigol nyithindo ma samoro nigi ng'ol aila gi, gikel nyithindo gi e skul. Mane gima nokelowa ka kendo wacho Kenya mangima wanyiso jonyuol niya, kauru nyithindo utere skul. Kik iket nyathini ni kineno kong'ol tikete bedroom, ikete kacha, ok idwa ni nyathini gol kata oko. Mane kwayo ma wawacho ka kawuono mondo jonyuol ong'e ni nyithindo ma nigi ng'ol kama gimbe ginya timo sport. Kawuono achopo e nyasi ni mondo wa create awareness ka support PS mar children, PS Karen Ageng'o. Anyalo wacho ni chenro ni wachako nyoro ne wan Nyabera Secondary School, kuma ne wan gi physiotherapist, occupational therapist mane ng'iyo weche mek nyithindo mane gi ng'ol. To gima anyalo wacho ni ng'ol biro e yo mopogore opogre. Nitie nyithindo minyuolo ka onge ng'ol, lakini ka gidongo to nitie tuoche moko mamako gi kaka TB to gibedo gi ng'ol.